ka idok e gik moko ariyo gi jael bail inyalo actually bail inyalo chiw either gi police kata gi doho, lakini bond inyalo mana chiw e doho. Mana ka wadok ir bail ma bende ichiwo go bila, nitiere kuonde moko kata kinde moko iwacho ni e chike mag apaya ahinya kiketho chike mag apaya sama koro obila ma traffic ochungi to yudo ni nitiere koda ketho gi kanyo onyalo ndiko di bail michul gi kanyo koso nyaka idhi e tesend obila kono ema koro ichule. Nyaka idhi e station obila nikech bail inyalo mana mi ng'ano ma oseyud gi keth ka osetim nonro ma nonro moyudore ni onego ochwal e doho. Koro inyalo mi gino gi sano ka irito mar mi ochwal e doho, lakini gi sano momaki ka porono ni obila oseng'ado ni in gi keth inyalo chwali godo e doho, to inyalo ndikni gino mar inyalo mi bail mar mondo mi ilugi. Gimachielo ma bende ng'ato nyalo penjo ni to gin ketho duto te, nitiere moko ma bende iwacho ni inyamana bi bail burano ibo winj bang'e, to moko bende nitiere ma ituoni iwacho ni ketho nini duong' kata lich ma nyaka in dinni mane tesend obila. Ere kaka bende ng'iyo ni mendie en keth madwaro bail to moro ni to koro nyaka dinni? Jael bail ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mar yudo, to gi nitiere achiel ariyo adek ma doho nyalo rango mar mondo mi one ni onyalo miyi bail kata bond kata inyalo tumi. Ka wan e station mar obila to onge gi tekono mar yango ni ng'ani anyalo miyo ng'ani anyalo tumi, lakini kidhi e doho nitie gik ma doho nyalo rango. Obed ni in gi keth moro amora oyieni mar yudo bail kata bond, mak mana